Wadogane weche mag siasa ni kweth mar Kenya Kwanza osebedo ka seyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod anyuola mare kuom bago romo mag Azimio kaka yo mar chocho chenro mag nono kaka anyuola jatend piny Kenya machon men Mzee Jomo Kenyatta kod Daniel Moi osebedo ka panjo ne chulo usuru. Senator Manandi Samson Cherargei koro chwalo paro mar timo lokruok ne chik mondo mi ji duto ochul usuru maonge panjo. Dibe nitiere wach mar siasa mokadhe yo seche mowueni. Chris Owino miwa ler mar wachni. Yuarok e kind jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod jatend piny William Ruto nenore ni ok dhi rumo e thuolo machiegni. Mabiro bang' josiasa mag Kenya Kwanza sayo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom pondo e tok romo mag Azimio kaka yo mar rocho chenro mag piny owacho mar neno kaka anyuola mag jatend piny mokwongo Mzee Jomo Kenyatta kod Daniel Arap Moi osebedo ka kwepo chulo osuru ne mwandu maggi. Ok makamano koro medo e dhongas bang' seneta manyandarua John Methu ndiko ne duol mochung'ne choko osuru e pacho kae KRA mondo non kaka anyuola mosenindo Mzee Jomo Kenyatta osebedo ka chulo osuru ne mwandu maggi. Methu wacho ni piny Kenya en piny ma itayo kod pend chik kendo ji duto romre ma ok bungu ma lema moko dongo mohewo jowetegi. Weche mag John Methu bende osir lwedo kod nyawadgi Manandi Samson Cherargei e oboke mare mar timo lokruok ne chik e wi weche mag osuru. Kaluwore gi Cherargei, pend chik kare 210 keto ni ji kod kembe duto nyaka chulo osuru kendo sayo pend chik kare 7 matindo 3 ma wacho ni jotend piny Kenya machon kaka mosenindo Mzee Jomo Kenyatta kod Daniel Arap Moi kik chulo osuru ne mwandu maggi. Samson Cherargei luwo ni chik makamano dhi ataro kod pend chik kendo nyaka loke mar keto ji duto maromre. Kata kamano, janon weche mag siasa Dr. Fred Ogola to neno yuarok mar siasa kind jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod jatende William Ruto e wi weche gi duto. Wach mare ma pingo Uhuru Kenyatta ne gichakre ka Uhuru Kenyatta ne president mane jatende to ne no weyo konyo Uhuru Kenyatta tiyo no chako pinge kata ka pod eni telo. Koro an okobwoga ahinya pod opinge ga kata kosedhi ot. To mano en mfano marach. Nyako gen campaign no serumo sani seche magang'o mag tich. Ochak mana tich kata kana jatend piny mano oseweyo ne koberne. En okaw mondo korchopo seche mosetieko tije higni 10. Obro nyiso anto en otimo yang'o manyalo nyiso ni jatend piny mane nitie kanyo kapok odonjo ne otimo marach nadi. Mano e gima nyise kaka mfano. Ogola lero ni okang' mar Ruto duokore kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta ok en picha maber kendo kwaye mondo sum paro mag jotend piny Kenya machon kaka Uhuru Kenyatta, mosenindo Mwai Kibaki kod Daniel Arap Moi. Kanene nene Moi okawo telo no wacho ni tafuata nyayo. Nyiso no ok no pingo gik mane Kenyatta timo. No sirogi. To gik mane otimo nite gik mane loko e sirikande mopore gik mane Kenyatta timo lakini ok no pinge. Kibaki kano okawo ka uchumi ne rach sana. Lakini neko chako pingo gik mane Moi timo. Jopiny ne wacho ni yote yanawezekana bila Moi lakini Kibaki onongo kod tem mar chako pingo ng'at mane osetelo nikech mano chal ng'ama chal ka babani. E komachielo, jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah kod jood bura mamoko mag Kenya Kwanza owuok tung' mosuo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta e wi weche mane owacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza onge kod agenda mag konyo jopiny ema omiyo gigoyo koko. We know President Ruto is determined to turn around this country in terms of economy. We know we have heard about CBC. It is working. He formed a presidential party working plan. Ichung'wah wacho ni Uhuru iye wang' nikech omak tiende e wi koso chulo osuru. If noise is about telling you to pay taxes, please open your ears wider. You will hear much more noise and many more invoices are coming your way. Chris Owino, Ramogi TV,